Pek mar ngima koro miyo thoth Jokenya oduoko piny omenda ma gitiyo godo e nyieo chiemo kod mwandu mamoko ma ochuno. Maendi en kaluwore kod ripot mogol kod kambi mar nonro mar Tifa. Simfros Okinda miwa ler. Atamalo 84 mag Jokenya wacho ni gima tek ahinya sani kipimo kod higa achiel mokalo. Gino makoro chunogi mondo gidire kendo manyo yore mamoko mag dago ngimagi. Maen kaluwore kod lipot mogol kawuono kod kambi timo nonro mar Tifa. Pek mar ngima koro miyo mayawa atamalo 80 mag Jokenya oduoko piny omenda ma gitiyo godo e nyieo chiemo kod atamalo 84. Thoth Jokenya bende ong'ado wuodhegi mamoko kod atamalo 15 ka lewni mirwako bende koro dok piny kod atamalo 9. Kata kamano, Jokenya pod thuthni kod nengo mauta kod gas mitedo godo kaachiel gi stima ka giduoko omenda ma gitiyo godo e mwandugi kod atamalo 3 moro ka moro. E kuong kod math mamoko mamero ji, Jokenya oduoko mana piny gi atamalo 2 kende. Lipot Tifa bende yango ni pek mar ngima itudo kod kwan mamalo ma Jokenya manyiewo chiembgi e dukni mochung'e atamalo 84 kipimo kod jogo mapuro chiembgi. Slightly fewer than half, 46%, in rural areas also get most of their shoes from purchasing. And in urban areas, almost all, 83%, have to buy most of their food. Maybe that figure is not surprising, but I was surprised that even in the rural population, more than 40% get most of their food from dukas or buying it from somebody rather than just mazao ya mashamba yao. Atamalo 46 mag Jokenya kende ema koro nyalo kungo dwe ka dwe ka joma yuto gi berberie ema dong kod omenda ma ginyalo kungo kipimo kod jogo mayudo sara matin. We also asked whether people are able to save anything at the end of each month. Fewer than half say that they can save at least something, but people who are better off on the far right, well over half can, whereas the poor people, it's only about 1/3 who can save anything. To en ang'o ma mono sirikand Kenya Kwanza chopo kare singo mane giketo ne jopiny kamoting'o duoko piny nengo mar ngima. Atamalo 39 ma Jokenya tudo nyawe tich kod nengo ngima momedre kiluwe kod atamalo 15 mawacho ni mibadhi ma gajo sirikand Kenya Kwanza. Joma moko to paro ni en nikech gope mathoth ma sirikand Kenya Kwanza sani chulo. Dhi chuno sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo miyo manyore mamoko mag duoko piny nengo ngima masani oidho mamiyo atamalo mar Jokenya mohewo 80 koro duoko chien omenda ma gitiyo godo e nyieo chiemo mapile ka pile. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Mae mbaka mwadhi goyo.